blackboard. Wan kod blackboard. Mundike gik mudwa wuoyo. Wandike gik mudwa wuoyo. Wanyalo dok ta wik achiel. Makoro blackboard ni machalo order paper. Ne order paper. Okay, sasa umiti. Un muonge gi blackboard. No, anyisi ni one mostly watiyo ga social media. Yes. Social media mwatiyo go okonyowa. Because wadwa engage ngata. Yeah. And adwa nyisi ni bunge la wananchi en kumutingo jite. Okay. Utingo ja supporter mari sasa mora. Mama ilo ni bunge la wananchi. Jite ubiro kanyo. Onge specific ni bunge la wananchi nige ngionge ngamage support. Utingo supporter mari ja siasa mora. Biko biro. Mane kama kuru mie aduok nie penjo cha. Mana penjo Jacob ka. Ni unere kaka kuru block ngato kata ugengo ngato kiko go siasa mar an individual aspirant. Bunge la wananchi kwa siasa. Why? Jine gentes mopogore. Mane omiyo iluwo ni bunge la wananchi jite obire. Sama jite obire nyiso ni ngato biro gi idea mar ngato ka ngato mopogore. Like wan rongo ibro do ka sani omoko mach nene kata news. Ibro ka ntinga ma support the area MP ntinga ma support the aspirant madwa go. Wacha nyingi gi. Ma wacho the area MP marwa Polabor. Ibro ngama support the aspirant sani wan gi Nelson Adoko, wan gi Polo Buya, wan gi wakili Tom Kwanga. Jogi tenya ka wayudi joga gi jogi romo ka. Ere ka ku control kaka control gen the speaker ma that bunge. Unuonge order paper. Ba me wacho ka ni waonge order paper in a way mar ne wa discuss ango. But nitiere discussion mar jopiny mane momia kelo niya waonge order paper in terms of engaging kwadwa discuss weche jok machando jopiny in weche go achiel ka wach moro wuok mo concern jopiny maonge bunge ka koro wa handle go piyo mane biro do kata leadership mar bunge lo ninchi nyalo timo mano to two jo bunge lo ninchi na kamigo sasa majinya koro go mbaka migo no iyudo nikech ka moting opinion leaders ka miyudo ka iyudo go ikawo opinions mag ji nito siasa chalo na nikech bunge lo ninchi is also politics ka mabende jigo nyaka en politics nyaka wache nikech politics and governance Solomon give it together okinyal pogo gi koro jitenika koro onge samoro niya ni jo bunge onge stand makoro jo bunge biro kawo niya one this time ko this support ngane mane mezi mano kwa kawo nikech jo pogore to kae minya do kasa moro ngato ideology mar certain de chung moro kata ngama tiyo onyalo do ka joge ose mangeny ka mo chako ywae jomoko nikech ka be jirawe kamine ko mbaka jirawe bire jok moe mashinani piny kucho wacho ni kaka jasiar wacho ni ko wona dhie anga dhi sia town ko wono chiwo angora kanyo odwoko ni gima go siaya gima timore sian kama jorongo wa kamano ngato adala to biro rongo town to arao ibun kama ji nitie kacha ngami wero en ngane koro ngato bende o shape opinion mag jopiny bende mano gima bunge bende timo koro samoro ka kiwinjo ka ji wuoyo gi kaka ji bire bunge lo ne chido kaka ji twak moro wuok ma anyalo amua kada chung kuom ranyisi adwa chung rongo yes to ayudo jomoko 20 yes mangi maber ni gidhi ga bunge la mwananchi marongo yeah tamiyo gi gimoro kigin mano is happening to gibiro kaya yeah imiyo mokwongo opportunity ni atingo bara tawacho gimoro yeah akaw ngama chielo cha karikaw ma the same person also the same person yes kamano kikaw kara ji abich yes koro ngato kowuok kacha to wacho ni kacha cha iwero mane kafaya good is that mane gimitemo wacho ni mane you are shaping the opinion it shapes mag jopiny be otimorega dong maendi dong is a misleading nini is not misleading information is not misleading ni ngane chae man gi ji mang'eny iye kacha yet mane infiltration mana wacho mar jo siasa ingeni as much as one bodwa ni otimne jopiny mabeyo yose be nyaka yud interest gi jimbe gidwa ni kae ma opinions mag o lead monangi yud kako wakura be kwa hivyo kae ndi temo nyisa ni kata un kaka jotelo une position mar samoro romo gi ja siasa nyise ni approach ngane gi ngane anga miye thuolo mondo wuo ngato timia thuolo gimoro ni mano nitiere biasness ni koro mano kaka jakoma nyalo dhi ja sasa mota akete kando ni mondo koro angwa mi ngane thuolo no thuolo timia ji ngata how about political parties
Bere una line to a political party. Ema wacho ni being ni bunge la wananchi ji ochokore mara individuals. To giloso bunge la wananchi. Ochalo mana National Assembly wa. Kwa hivyo nitie jo masapora ideology mar DC di manyien moro mo gine ni nitie jo ODM, nitie jo tip to gibiro Jacob, does it mean ni samoro nitiere kaka duond buche siasa be unyalo tolerate political gimiro ni political tolerance untiere godo? Wantiere godo to gima kaka Jacob mar bunge la wananchi masia kang'eyo e blackboard mi winja wacho ni no Solomon the order paper uni kanyo inwang'o ka diere ma koro siasa chakre donge parties biro mopogre one parties gote warwaki bunge la wananchi kanyo parties gote parties go kende bon maka blackboard wandiko MDG UDA wandiko kanyo kendo wandiko kod leaders go mochungo candidates go kendo bende japiny changia nyaka